experience magi kaka nobedo wabro bedo kwa somo gi e kinde thuolo manok en mana ni achiedh nade bende thoth Jack mondo kinyalo mana mawacho moko kuom achiedh nade ma Hera mihawo biro godo gi yo ma oganda ma bende nitiere e nyalo kedo godo achiedh nade ema sechako mulo ka makati winjo ka wadwa Titus bende oseyie ni Hera no nitie gi pek negi miye tem they were giving it a try to giyudo ni ok nyalre nango owacho ni ohero mulo ohero gima machiegni ma podwaro love languages yes odwa go mbaka samoro nitie gima chando chunye tek samoro yudo pimo ne ngato gimoro ma samoro thagi ahinya simu koro ka in kodi machiegni kendo ng'at ma ungo machiegni Sharon yot somo ka chieng' moro moods ge ineno kokracho chiwo kanti pek moro e chunye bro bedo ni mayot sana kaluwore gi kaka uloso ga ugo mbaka tingeni ng'at mani mabor nyalo pretend ni gik moko ni sawa to gik moko ok ni sawa Hera mani mabor ni an korka kora kaka Jackie awacho no ketho gik mang'eny to nikech asewacho ni yor manyo nikech madwa wuoye kabisa maseneno en jomokendore jomosekendore kasto yor manyo ni ogolo kata jaodio Nairobi ka kata Kenya ka otero Uganda otero US kendo udwa daka period of kata higni 5 au 6 moko ni kata par kapok pod en churi remember ni en chiegi be lakini nikech yor manyo koro chopo ochuno ni nyaka upogru koro an gini osebedo ka chanda kendo kelo na topic maber kabisa nikech apenjo ni en which kind of kind trust is something very important gima ber ahinya winjruok kod faith trust each other and gima very important kendo ayiwacho ni igeno kuom ng'ato geno mari kik lal wanyalo geno kuom ng'ato kendo anyalo ritora wan joma mon wanyalo ga ritore chuo be okang'eyo ni nyalo ritore to kuom kinde marom nadi nikech koko nyal ritore to nyiso ni tem birwake richo dhako be tem biro rwake richo kwa romo akia ka be koro nitie yie ka trust mawueni idauta tadauti okwan kod adieri nikech wasebedo mabor kuma intie ni wuon ng'ani sedak nadi to in min ng'ani sedak nadi magi gik mamiyo ji dwaro ga nodak kana achiel kuom gik momiyo mondo ging'ere dak machiegni mondo mi kik ng'ato donje richa inani kech piny ma wantie be wang'e ni tinde en piny momer obiro gi tuoche obiro ga chiedh nadi mopogore koro chutho ana dwaro ni jomodak jomokendore obed machiegni to kochuno ni nyaka obed mabor tadwa kwayo gi muolo ritruok adieri